in a manner that, for example, kata wach pi makoro chandowa goyoni, onego bedni county government chipe in. Ka wasang'iewo masin, seche moko ywa stima, capacity mar ywa stima ok wanyalo. Ginyalo kelonwa stima as a backup. Koro gikelonwa stima to koro masindwa mar generator cha dong kaka backup. Ka stima olal to watiyo kode mondo oyotnwa e go fuel, nikech fuel juma ka juma watiyo gi fuel mar siling 200,000. It's very expensive on jopiny. Koro antiere gi akawo asasomo paro kendo asakete expert. Aburo tero gini e assembly, oburo kalo stages te makapok atiko hika dek madongo de assembly ni, tadhi make sure nikech seche mana de anabedo MCA kata si of small scale miners nikech anaja kuny mula. Igni adek ng'eny Felix Okwanyo donge okine ka gini is urgent. Yes, yani chik gima ngeni chik my standing order marwa kiloso chik nyaka to allow chik ma standing order ni. O debe ni en pacha nanyal chung kawuono nikech pach jothuru ang'eyo asaketo gi e pepa emano katinga biro kode ka asaketeo gi e pepa. Koro en mani pepa no nyaka miye legal officers mag assembly, nyaka gi go through it, nyaka gi subject to a certain committee nyaka go through it, then committee nyaka dhi ir jopiny magi duogi report. Koro from that report koka kendo ibiro kelna ga assembly to move it. Koro toke no biro kalo first reading, second reading, third reading. Koro en gi timeline mare. Ok en gima di chunga en gi timeline. Koro time sama uwe initiate time kama. But Mheshimiwa Okwanyo, chike oselose Kenya kata mane county assembly mendi oselose chike. Yes. Oginyal kawo wigni adek. Gimubia wacho kamano. Kata san anja ko mar agriculture parliamentary group mar Migori County. To chik moro na yudo kane los gi former nochak lose gi second assembly mar integration plant mano ger miluongo ni Getonganya sweet potato plant. Koro chik ni nyaka sani pokuti lose sani koka gika ni koka dhitieko lose. Nikech chik nitiere legal frames makuweyo nikech seche miloso chik gi nyaka nitie kama apart for example mar mining ni nyaka national government bende chip in nikech ok onyalo loso chik ma bende ma supersede mantiere constitution ka. Koro miyo en gima kawo time nikech jo national bende nyaka bed involved magi go through it. Koro en gima abotemo mondo fast track mondo kabeto within 6 months or within by next year dwe mar auchiel at least jene miners ma Migori County nikech okara kene matime mining. Chik ni bende seche molose ni ariwora gi MCS mamoko ma mining wuok e kwa nikech wards almost wards 12 mantie Migori County ma mining timore. Koro wariwo pacho kanyakla achiel mondo waburo push mondo at least colleagues wa bendo konywa mondo obed gi maber ewi chik no kendo gima wadhi mede. Yes. En wach mar plants mantiere mag jo China gi gitiyo gi very toxic chemicals makata wuodna nyine ka nyine no barua manyo waziri ondiko nyo dhok nitiere manyo tho manyo chemical onego. Koro wada keto chik ni bende bill ni dhi keto nyaka mesas monego kapok jo nema ochiwo licenses margi to nyaka ging'e ni kampuni madhi gero site neno be omit mesas according to chik ma bende wadhi keto ni. Alright. Kamano. Mheshimiwa, aburo dugo kwa mjiliad matino. Wacha kapenjie. Chik mar Kenya katiba miyiene oyiene japiny chwalo petition e National Assembly kata yes. petition mowuok kuom japiny. Yes. Kodwa ni mondo tim lokruok moro. Yes. Ne ok timo lokruok ne katiba but ne pend chik moro. Yes. Mondo kony japiny e chwalo yot ne gik matimore. Yes. Kata in kaka MCA mama kala